checks and balances. Odhi nyime ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oramone twak e kindgi kod Kenya Kwanza nyaka ta kod aput moyiedhi ma komiti mar od bura kaka jatend piny William Ruto ne olieko. Azimio bende oramone IEBC nyaka yaw sava mare kendo timne nonro kod jolony mar yango adier maneye. Kuom thuolo machielo Raila okwedo mosruok e kinde kod jatend piny Kenya ka osingo mar dok kuom jopiny poni piny owacho kochopo dwachgi. Wadolele makamano koya kuom jafwambo marwa Kata odoko ni iro marachar ne odum saa 1:30 otieno chieng' Jumapil bang' jatend piny Dr. William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga chopo e winjruok mar chungo ng'anyo kendo timo twak ong'weng'o pod mienjo e lwasi mar siasa. Ote ma osom kod ogai mar Azimio Raila Odinga opogore kod chung' mane okaw kod jatend piny Dr. William Ruto. This has been a meeting of Azimio leadership to deliberate further on the development since last Sunday. Kaluwore kod Azimio, chenro matayo twak e kindgi kod Kenya Kwanza en ting' mapek madakta kod komiti mar od bura kaka jatend piny ne olieko. Ewi mano, Azimio dwaro mondo twak makamano otelne kod aput moyiedhi machal gi mano mar higa 2008 mane ochuogo piny owacho mar Barwabar e bwo telo mar mosenindo Dr. Kofi Annan. Our suggestion is to have a conversation at the national level through a process akin to the 2008 National Accord. To this end, the coalition proposes a team drawn from its rank both in parliament and outside bunge. Dibed ni Azimio dwaro loso piny owacho mar Barwabar kose. To bende kweth mar Kenya Kwanza dhi yie kod chenro makamae. Ogai mar Azimio bende osebedo ka kwedo motegno wach moro amora matimo mosruok e kinde kod jatend piny William Ruto. I want to make it very clear. We have never talked about a handshake. That is a language coming from the other side. They're the ones who have been saying, oh, these people, unataka tu handshake, nusu mukati, and so on. Take it to Mr. Gachagua. Tell me, I don't even want to shake his hands. Dibed ni mae momiyo Raila kwedo wach mar mosruok kose. Achiel kuom mise motegno mag ng'anyo mag Azimio osebedo duoko mag yiero matend piny mane oyango Ruto kaka jatend piny. Kaluwore gi mano, Azimio osebedo koramo ni IEBC nyaka yaw sava mare kaka yo mar yango adiera. Kata kamano, Kenya Kwanza to nyonore ni ok gibi timo twak moro amora ewi duoko mag yiero mokalo. Kenya Kwanza wacho ni weche motenore kod duoko mag yiero matend piny ne otie kod doho mamalo mogik. Azimio kata kamano ochung' kar tiende ni IEBC nyaka yaw sava mare kendo timne nonro malong'o kod jolony gino madhi kelo ywarruok mapek e kind kweth ariyogo. This meeting agreed that auditing the 2022 election servers is necessary and urgent. And here we add that we require forensic audit by experts. Ohinga machielo e chenro mar kelo winjruok e kind kweth mar Azimio kod Kenya Kwanza en dwaro mar Azimio mondo piny owacho we kawo jo od bura mage kaka yo matego thuolo mag duond buche mathoth. Fidelity to the letter and spirit of multi-party democracy in parliament. That members of parliament who want to cross the aisle need to go back and seek the mandate of the electorate. Poni jatend piny Dr. William Ruto okoso chopo dwaro mage Raila obwogo madok kuom jopiny. We resolved that the regime must take immediate steps to bring back the cost of unga to Kenya shillings 100 as at the time of the election. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.